Depo ni mae lokruok kata chakruok mar siasa manyien kinde ma wantiene, Pamela? Erokamano ahinya. Pile pile iwacho ni siasa kik ikete chunyi. Siasa ikete lungs. Nikech gimoro amora nyalo timre sa asaya. Siasa lokorega. To sama wawuoyo ni oselokore. Koro parani ni chien kachacha ka nibira tiwacho ni ker dhi tiyo nyaka 2032. Ing'e ni mani rumo Kisumu ka. Irumo kabisa kendo kata ng'ama dwa winjo wachni be maonge. Gimoro nitie ni an ahero jowa gi kabisa nikech gin gi ng'at mamiyo gi direction. And gi trust ng'at mamiyo gi direction ni 100%. Onyalo kosana gi ng'ato kawuono, to ka kiny piny oru to wacho ni chakre kawuono wariwore. Wan kosewacho ni wariwore, to kamane kaka wariwore. Kati yanyowa, kati luongowa ni wan banda achiel, waluwo kiyango, wan nyaka ubed gi ng'at moro ma unyalo luwo, nyaka ubed gi ng'ato mamiyo direction, and nyaka utruste, nikech ka oseng'eyo ni uhere, to konyal wuondou. Siasa mantie ma jogi wuoye ni ker koro biro tiyo ni. Obiro tiyo mana kaka iwinjo wacho, to sana ni baba osechung' kode. Mani ing'e ni baba nitie counties gi te. Kamora mora entie. Nikech baba ni kiwacho wach mar ukabila, ng'ama onge gi ukabila en. Nyi neno kata kaka nyochiwo weche mag deputy party leaders ka. Okong'iyo ni ochiwe nang'o. Nyu neno ka baba manokelo BBI ka, to kane positions manyodong' e party, nye waneno maler, kanyo miyo mine. Governor Gladys Wanga omiyo chair mar ODM national. Ing'e ni baba osebedo ka dwa ni mondo otiyo, to okelo mine, to nitie kako soyogi, nikech mano be gima ne entie gi BBI kachacha. And mane momine no ka ji mang'eny truste, nikech jomoko ni kabila moro okelo ka. Koro mato dhi konyowa nade. Ino king'eyo kaka gini dhi konyowa, but en kaka national leader, sani endi koro odhi wuok oko. Nyaka oko kama wuok e chanyo wuoyo mowacho ni odhi protect mine, nikech kasa madhao wuok, mine gi nyithindo e masafa. Nyo wuoyo kuom make sure ni security nyaka bed moromo. Nyo wacho ni discrimination bende okodhi dwar. Nikech jok moko pod nyaka kawuono ok dwar ni mondo mine obede mesa kama ilose e weche makonyo ganda. Gipod gisik gineno mana ni mine ok nyal. Bas maendi en ng'at achiel mong'eyo ni mine kobet kamoro to gimoro bedo maber. Mane momiyo nyisi ni siasa kowacho ni lokore, odiochieng' mowacheno emolokore. Onge gimiriambo kanyo. Kendo kowacho no dhi tiyo gi ker, to dhi tiyo kode, ma en onyalo mana kelo wach ka ker koro ok tim gik moko ma owachogi. Ka un joma beyo to uluoro ng'ato, to uneno ka odwa promise gik moko mok nyalre, uluonge to wacho ni gik mi promise gi ging'eny ahinya to ok ginyalre. Promise moko ma inyalo timo mondo mi kik ji neni kaka ng'at ma wuoya. But gima ng'eyo ni e Nyanza kaendi to anybody ma o promise gimoro ni dhi timore, to ka entie power to dhi timore. Siasa osemana lokore. And wiji be ok wilga. Ing'e ni chien kachacha nyocha waneno marach gi jowa moko. Nikech ne waneno ni koro gin giwuok giwewa, koro gidonjo kacha, to giwacho ni gidhi kelo development, to gin jomoko ma samoro no yieri, onego bed ni in gi pesa, ma in nyaka gi committee, and committee ni ema make decision. To in iwacho ni idwa dhi omo, idwa dhi kelo. Gimonego bed ni timore, nikech constitution wacho ni mane momiyo yieri, in gi pesa kanyo, kendo nego bed ni kelo gigo. Koro, Pamela,
adwa wacho ni gima yes gibed gi lokruok machal nade nikech ka gin jotelo mano yier ne gitiyo gi jatend piny Kenya William Ruto kinde mokalo kaeto bang'e duogo kon gi kanyo ni oyo unu na ndhoke sani koro ma ji te odonje iye kama koro tiyo kod jatend piny magi ne jo ODM nomigi kum mopogore opogore mano onego mifai tie jogo mano onego bed ni riembe chama e kinde kama gintie jakanyo mar ODM bende tin e kaunti ma Kisumu